Kosure ni jopuonjre 14 mawuok e sub-county mag Emmy County ma Siaya oyudo fungruok bang' riwruok moro ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Shofco chiwo negi maloyo Sh100,000 mar siro sombgi. Koloso e kinde chiwo sir makamano e apisi manitie Wagai, jakom mar komiti mochung' ne siro somo ka riwruok mar Shofco Charles Ochieng' Otieno okone sir makamano obiro kaluwore kod solro margi kaka jonyuol magin jokanyo mag riwruogno mar konyo nyithindgi chopo lek mag somo. Olero ni jopuonjre ma thothgi gin masomo to dok pacho oyudo Sh8,000 moro ka moro. Kanyaka sani jopuonjre maromo 34 oseyudo sir nyaka ne gichak chenro ni dweche 6 mokalo. Achiel kuom jokanyo mag Shofco Hagai Opiyo abang' okone dwachgi kaka riwruok en ni onge nyathi ma obede dhoot nikech nok mar omenda mag somo. Jakom riwruogno ma Siaya Johnson Omolo olero ni gin kod chenro mar golo omenda mar siro jopuonjre 400 mayudo tiegruok mag tije lwedo. Wan kaka jogemo Wagai wasebet kaka jonyuol ma no register e Shofco kendo ko wabedo together mondo mi wachok pesa matin mondo watergo nyithindwa wawegi e skul kaka jok ma Shofco noketo together. Kuom sani ne wachoko Sh104,000 ma waketo ne nyathi ka nyathi Sh8,000 mondo dhi ochung'ne kaka school fee mwachiwo kawuono kaka basari marwa mar jo Shofco. Kendo wasebedo ka watimo kama wasetimo ne nyithindo 34. Koro aduoko erokamano ne Shofco tema Siaya County kuom ketowa kamoro achiel kendo gisechung' kodwa e wach ni endi ma kendo sani nyithindwa dhi e skul mok bi riembgi ne fee ka gidonjo e skul. Ka giriwre karachiel to ginyalo timo gimoro. Koro riwruok achiel margi emomiyo sani koro gitimo ang'o? Gichimo gini. Koro abiro ma present check ma gitimo kendo nitie kuonde moko kaka Yala, nitie kuonde moko kaka Rieda, Alego kata Ugunja kod Sega bende atarajia ni mondo mtindo mwaendelea go sani ni obed mano.